kani winjo kaka mano pio wanda iloso mana ka biro iri Orogo nochiwo ne sirikande Kenya Kwanza nyaka rom nitie bado mabende na gendiko kaluwore kod dwaro margi nochiwo ne gi nyaka sauchiel mano chunyo tieno ponono ni weche maket kod mago ok bilosi to gibro bedo ka ginyiso jopiny okang mabende gibro kawo ngeno duchi maka wuono wana kicha mar winjo ponono ni gibro luongo wa kaka jofuambo e press ginyiso no okang machal nade mabende gibro bedo ka gikawo awinjo mana pachi kaluwore kod romo margi baro duchi manyoro. Ng'on paro nane ni kaka osiep no mesha ko sawacho ni lalroke kendo wach mar dialogue between Azimio kod jo Kenya Kwanza osebedo kadhi kuom ndalo mathoth to mbaka ni nen mbaka mane rango kaka gik moko nentie conditions mane Azimio nomi jo Kenya Kwanza ka mondo oyo chop mondo piny kiko kaw direction ma koro piny osekawo sani to kirango condition mane gimi joka mokwongo ne ni ranga ne wach mar reform duol matayo weche mek yiero to kineno jakom masiro wechego Otiende Amollo nowacho ni kaka ne gineno onge level ma seriousness kalure gi weche mane gidhi discuss mokwongo en ni kata kane gilalre wach mar reform duol matayo weche tine gineno ka jo Kenya Kwanza ok gin serious e wach ni kaka mesha kosewacho gin ka ji gombaka to on the other side process no to dhi mbele koro gi paro nto kara ere tiende bedo piny mondo ji ogombake wach ni ka indeed process dhi mbele jo Kenya Kwanza timo kaluwo kanyo to ne gina wacho na hapana koro we wach mago mbaka gi jo Kenya Kwanza we wathich wach ni woko mondo wabi wawinj paro mar jo piny Sharon onge gima dhi bedo manyien en mana ni the land ni koro kendo jidog a street kendo jidog e apaya e protest nikech weche mane oripo be ni loso gi kweth mane tayo mbaka ni en weche makoro ok nyal chope sani nikech pogrok wach